kama abede to gik mane komiti okalo weche abich odonjo e telo gi jotelo e ofis mag-gi to weche mathin kadhi mang'eny tatamalo 20 kende emong'iyo wach mar pek mar ngima. Sirikal oparo ni gitemo ni giduok bei mar mafuta to aneno kamano ok bi konyo ahinya nikech gima gitimo no thin. Mosetimore mang'eny ma hinyo jopiny e toke ka. Mondo jopiny oyud fuong'ruok e nengo mar ngima nyaka pesa bede e ofuko margi. To pesa biro mana bede e ofuko ka sirikal oyawo yore ma ji losogo pesa. Ma pok otimore nikech king'iyo pinywa ni kembe loro ji weyo tijegi. Jok mowe tijego dhi ka gionge pesa moro malong'o. Sirikal bende oloro tije mane gitimo kaka tije madongo maketo pesa e mfuko mag jopiny kaka barabara ok ger malong'o. Omiyo pod aneno mana kata giduok bei mar mafuta. Mabende kane ing'iyo higa achiel mokalo mafuta ne en 140. Sani en 210. Koro katigol mana atamalo 5. Ok apani dhi golo pesa mohewo siling 21. Mano nyalo chalo kanono. Koro an kama ng'iyo. Porono ni ogole koro. Mano pod nono to kendo kaka ne wawacho. Kama wane Kenya ka. Tije mwatimo iriembo gi mafuta. Koro ka bech mafuta pod ni malo to bech ngima nyaka dhi malo. Omiyo ato ka pacha to jogi dogo lagola osuru malang' mantie e mafuta tok kata mafuta osuru malang' kendo mantie e ofuke joma tiyo. Kech ing'eni ka ng'ato tiye gweng'u to ong'ade osuru to tiende ni joma tiyo ne bende koro bedo mathin. To miyo pesa bedo mathin e lwet jopiny. Erokamano ahinya Duncan. Ile weche mag pek mar ngima Mercy Nyabwala machiegni e report ni duto kaka isewinjo report kantiere ng'eni bende isekale e iye kanyo ari chieng' Ngeso, chieng' Jumapil, jolose sani pod en twak mogana ntiere godo. Diwach ang'o kotenore kod report ni duto bende ochopo lek mane jo Kenya geno ni odhi chopo? Apani